Oimore nyakwa Ramoga juang kamora mora mabende iyude Ramogi TV odhiambo makawuono. Tok ndalo 70 mag wuotho e gwenge mopogore opogore kiseto ombulu mano koro orumo gi odiechieng' makawuono ne josiasa ka ting' modong' en mari kaka jalut ombulu mar timo kamano ka chop tich ariyo kama koro iyiero jatelo no mineno ni osechopo e chunyi e yono makare mabende biro tai e higni 5 mabiro. Kamano bende odiechieng' makawuono en odiechieng' mogik mag jotelo go eko timo kisera pacho kae mangima. Wang'iyo mago e kin mamoko. Weche mabende wamiyo peko dhiambo makawuono gin magi. Tutashuka kutoka 6,000 kwa gunia hadi 2,000 kwa gunia. We are going to bring down the cost of living. Many Kenyans are living below the poverty line. Jolar Comtend piny Raila Odinga kod William Ruto osingo keto kwe kendo mosreto kiero maduong' ma ogideo jal moyudo loch. Na dagike no ano gwajo ni makihorera na ria makihorera ni tugameciria no dagike no reke inde mwire giothi miraira na ma. Jatend piny Uhuru Kenyatta omedo kwayo jodak ma Masawa mondo si Raila Odinga mar neno ni ogidong oko mar sirkal manyien. Sisi ni watu wa amani, hatutaki watu wa kuvunja amani, hatutaki watu wa kupiga watu bunduki. Ji adeko inyore e tulo manowuok e kin johera mag Gladys Wanga kod Evans Kidero kane gitieko campaigns mage e boma ma Homa Bay. Oimore kendo machiegni e weche manyien masa 3 mar otieno kuma bende intiere koda Anja Elieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Parni bange kanyo wadhi bedo koda twak mar mine wacho kuma wang'iyo en geno mabende mine nitiere godo e sirkal mabende biro donjo manyien. Machiegni iluwa e mbui mano Ramogi TV e Facebook kanyakla kod YouTube channel marwa kabende inyalo oronwa ote magi e 23600. Kawachako enyo gaima Azimio Raila Odinga koro goyo firimbi ne joherane mondo gibigi mond luto ne ombulu e Comtend piny ka gichung' kod Martha Karua. Odinga gilange no jiwo jopiny ni gin gi thuolo maber mar yudo lokruok kod dongruok makare ka gitiyo kod ombuchgi e yiero jo Azimio e juma manyien. Odinga bendo singo keto kwe kendo mosre kod William Ruto poni Ruto oyombe e yiero mahigani. Eric Owenga noluwo campaign no e pap Makasarani. Lap Makasarani bore Nairobi. Kweth mar Azimio no chopo yo kang margi mogik matwag gi jopiny motelo ne yiero matich ariyo. Johera mag Azimio no molo karomgi ka gin kod riyo mar winjo twak mogik mar jotelo. Odinga no bedo kod ote makende ne jopiny ka achiel gi jotelo wetene kwacho ni siasa okonego bed gino mar kelo koko kata akwede. I shook the hand of Mr. Daniel Torotich Arap Moi in March 2002. Or President Mwai Kibaki in February 2008, and of my brother President Uhuru Kenyatta in March 2018. And at this stage, I want to pay tribute to President Uhuru Kenyatta for showing statesmanship and embracing dialogue and agreeing to work together for the betterment of our country. I want to assure Kenyans that we'll continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. I will shake their hand if I win, and I will shake their hand if I don't. Odinga gi jalupne Mikai Martha Karua nowero siasa mag kwe ka giwacho ni onge tiende timo siasa mapogo ganda. We are soon entering Canaan, and there are few rules we will have to observe. In Canaan, we must embrace reconciliation. We cannot get to Canaan, a divided nation that is half bitter and half happy.
In my government, there will be no revenge. I pledge to be the president of all. Kinara wangu Raila Amolo Odinga ni mzalendo, amepigania nchi yetu miaka yake yote. Ni mtu amepigania ukombozi wa pili na akasaidia kuleta katiba mpya. Kabende ne gijiwo oganda tich ariyo juma manyien gin kod thuolo mar yiero jotelo manyalo chwalo negi dongruok ka gisingo tieko mibadhi ma pacho ka. The Auditor General tells us that 800 billion shillings is stolen every year through corruption. 800 billion shillings is twice the economy of two of our neighbors in the East African community. Who do you feel is best qualified to dismantle this cartel of thieves? Mtu amepigania ukombozi wa pili na akasaidia kuleta katiba mpya. Hiyo wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, wale wapinzani wetu walikuwa wanapinga. Tukipigania demokrasia walikuwa wanapinga. Kweth mar Azimio makoro geto idombulu maromo milion 15 yiero ma tich ariyo nolero ni sirikal mar Azimio biro neno ni oganda duto yudo fungruok tok ndalo manok ka gikawo tend piny Kenya. Jumanne tunaenda kuamua nani atakuwa naibu wa rais wa Kenya. Namna hiyo, if there's somebody that we've wronged, if there's somebody we have wronged in the campaigns, tunaomba msamaha. If there's somebody we have wronged in the campaign, tunaomba msamaha. We are going through these elections with clean heart na Mungu ametusamea. Kata kamano gai mar Wiper Kalonzo Musyoka nochiwo ote makende duol mochung'ne yiero thuru ka IEBC. Dunia nzima inaangazia Kenya, Afrika Mashariki kupitia kwa ndugu yangu Kikwete, wako tayari waangalie vile IEBC watafanya jukumu lao. African Union, European Union, dunia nzima inaangazia. The time my brother Raila Odinga is now. Bankweth mar Azimio la umoja motele kod Raila Amolo Odinga kod mjalupne Mikai Martha Karua luoro Kenya kate ka giwuotho e kwanti 47. Odinga koro otieko kisera mare alap makasarani kaen kod mojing'o motegno ni tich ariyo en modhi bedo jaloch. Kata kamano teko kaachiel kod yiero koro dong' japiny ma en jalup ombulu. Eric Owenga, Ramogi TV, Kasarani, Nairobi County. Martha Karua omedo jiwo jo Kenya mondo par Raila Odinga e kom tend piny kolero ni Odinga osekedo ne demokrasia mar Kenya ka kinde duto ochoro lek mar komno mondo piny obed kod kwe. Karua bende omedo ni ombulu mar Azimio en mano yiero ma bende ng'iyo mine kod oganda jo Kenya duto. Martha Karua omedo puoyo Raila Odinga kowacho ni en ema oromo tayo piny Kenya kaluwore ni odeo dongruok mar piny moloyo dwache owuon. Omedo ni Raila osetiyo matek ne Kenya kate kinde mane oyudo lemo e serikal. Muliona kazi yake wakati alitumikia Kenya kama prime minister. Muliona kazi yake, ni mtu wa kujitolea. Alisema Kibaki tosha, akasahau yeye anaweza kuwa rais, akaona Kenya iungane, akomboe Kenya kwa utawala wa kimabavu. Karua omedo ni tend Azimio dhi keto maino margi e kedo gi mibadhi mondo oneni piny Kenya odongore kendo chope rang'iny mowinjo obedie moserem kaluwore kod weche mibadhi mosethiro uchumi mapachoka. Bila kupambana na ufisadi hatuwezi tukampatia huduma, na Kenya imo hatarini kunyongwa na makateli ya ufisadi. Na waomba tuokoe Kenya yetu na kura zenu. Nyonyeshe kura ya baba. Karua omedo ni yiere kaka jalup Odinga en ranyisi mar geno kod luor makende ma Raila ni godo ne mine mapachoka. Kwa wamama wa Kenya nataka kuwakumbusha, ukiniona hapa kama mgombea mwenza, ujue ya kwamba kinara wangu amepatia heshima wa mama wote. Anasema tumetosha, na ndio akatualika tuwe ndani ya presidency. Wale wengine wanasema watatufikiria kesho.
kupatia heshima kwa wamama wote. Motelo ne chopo e romo ma Kasarani, Karua notimo campaign e gwenge ma Kirinyaga, kumano kwayo jopiny owuog oko karomgi kendo luto mbulu ne Raila Odinga. Ukiingia pale usipotoshwe kuambia uweke alama kwa watu wawili. Weka alama kwa Raila Amolo Odinga na mgombea mwenza Martha Karua. E kwayo ne mogik ne joluto mbulu, Martha Karua owacho ni ting' Azimio en riwo jo Kenya kendo neno ni jopiny oyudo chenro mag piny owacho e yo mowinjore. Ogai mar UDA William Ruto kanyakla kod riwruok mar Kenya Kwanza otieko campaign margi kawuono kod ote achiel mar loko ngima jo Kenya. Kata kamano ochiro ywaruok e kindgi kod Uhuru Kenyatta kowacho ni tend Kenyatta no bage kendo othiro chenro mane gisingo ne jopiny. Ruto bendo singo mosre kod Odinga tok yiero maduong'. Walter Nyambaga miyo waler. Ilar content piny Kenya kod otiko mar UDA William Ruto chope nyasi mogik e lap mar tuke ma Nyayo Stadium kama ne onyise chir mare mar biro yudo loch e yiero ma tich ariyo juma manyien. On Tuesday, that it is the people of Kenya who will make the decision to take Kenya forward. On Tuesday, you will be choosing between the team that has a plan about the future of our country and the team that will tell you many stories. Ekwith mar Kenya Kwanza omedo seyo piny owacho masani kage wacho ni tielo mogik mar tendo Uhuru Kenyatta ne othiro dongruok. We want a president who appreciates and knows what people are and what people's needs are. The Deputy President of the Republic of Kenya went through a lot of humiliation. He was scorned. He was humiliated. Alifanywa madharau. Na alifanywa madharau na Rais Uhuru Kenyatta. I want to tell my brother President Uhuru Kenyatta, my good brother, we worked together. We achieved much together. But as fate would have it, you chose a different path. And I wish you well as you go to retirement. You have nothing to fear because I will respect the foundation you built. Kenya Kwanza osingo keto e tim agenda mage duto kagi singo bero ngima ne jopiny. It is now our time to get our rights. Tulipata uhuru lakini hatukupata uhuru wa uchumi. Sasa ni wakati wetu kukomboa Kenya kiuchumi, na ni jukumu lako ukuje upige kura. Imekuwa campaign ya kukuza uchumi wetu, ya kujumuisha Wakenya wote. Judito go olero ni onge kuo mar ombulu minyal tim kendo gijiwo oganda ni kik yie uso ombulu ne jok matemo lombogi. Kuhesabiwa ya kura ni katika polling station. Kutangaza kura ni katika polling station. Sasa mjue ni nyinyi. Sisi ndo tunajua uchungu wa vita na utamu wa amani. Tumesema ya kwamba jirani yako ni ndugu yako, si ndio hiyo? Wale wametudhurumu, wale wametutesa, lakini tunawaambia Uhuru na sio Uhuru Kenyatta waja Jumanne ijayo. Ruto bende osingo keto kwe e tok dwoko mar yiero maduong'. Mnakubali tutapiga kura ya amani? Motel ni romo ma Nyayo Stadium, Ruto bende obedo kod rombe mag siasa e kuonde kaka Mayu, Suswa, Kirigiti kanyakla kod kare mar jot makaren. Ruto okone joketo mwandu kachiel kod oganda jo Kenya mondo obed kod kwe. Ahinya ne mar kwe en dongruok mar oganda. Without a manual register, with whatever register, we are ready for this election. Giko neto chendo maseto mbulu gike giko ka kwith mar Kenya Kwanza ochoro ting ne joluto mbulu mondo bi okel thek tich ariyo manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV, katuke ma Nyayo Stadium, Nairobi. Erokamano kawadhi nyime eni jalar kom tend piny kod otiko mar Agano David Mwaure omedo kwayo jopiny mondo miye thuolo mar telo ne Kenya kosingo dongruok makare kod kedo gi mibadhi. Mwaure ne loso e kinde manotimo campaign kunde dak magidhurai 45, Madhare, Isli kod Kangemi e kaunti ma Nairobi kawuono. Mwaure singone sirkande biro duoko mwandu duto mosechwale pinje ma oko e yor mibadhi. Bende kaen gi jalupne Ruth Mutua ne gilalore kod jogo madangni ma onge kunde dak e boma ma Nairobi. Siku ya kuchagua upya. Siku hizi nchi zinabadilisha.
marais wengi wanachaguliwa ni wale wapya. Watu wamekuwa kwa serikali 30-40 years. Please, wamekuwa na chance, ndio? Jumaine mkiingia huko, tafuta Mwaure utamuona huko. David Mwaure Waihiga. Single ladies pia waangaliwe mahitaji yao, ndio wanalipa school fees, ndio wanalipa rent. Nimekuja kutetea mama. Sasa zile prezo anapitisha miswada, niko hapo right next, nikipitia na kuangalia chenye anapitisha juu ya wamama. Jalar Compton piny kod otiko mar Roots George Wajakoya okwedo weche mawachore ni oriwre kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance kowacho ni pod entiere e ng'welaro Compton piny. Wajakoya kwayo oganda ma pacho ka mondo obi olut ne ombulu e yiero mar chieng' tich ariyo juma manyien kosingo bero ngima oganda. Wajakoya nosir kod jalupne Justina Wamae kane gilimo gwenge mopogore opogore e Parklands boma ma Nairobi. We need a fair game. Whoever wins in a fair way, we shall support him. Yeah. But this issue of saying, vote for me and don't vote for Raila, vote for me and don't vote for Ruto, our system is different. Even those who are here, if you feel like Ruto has said and stands to be this way, vote for him. We are all Kenyans. If you feel like Raila has done this, vote for him. If you feel like Wajakoya has done this, vote for me. But don't fight. I didn't know that my namesake, the guy who took my name recently, and recently I gave him quite a lot of money, plus a very expensive watch, because he wanted to look like me. So that is the Wajakoya who is joining other parties. But the real one is here. Yes. So when they say that, oh, this is how it has been. When I speak something on Raila, these other people say, that's a project. Jatend piny Uhuru Kenyatta dhi nyime kod sero ombulu ne jalar tend piny kod otiko ma Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kamano kwayo jodak ma Nyeri kod Masawa duto mondo kik yie bet oko mar piny owacho mabiro. Uhuru nonyiero jotelo masikianye kendo kwede ni gibiro yudo buok machiegni. Chris Owino miyowa mathoth. E odiochieng' mogik mar sero ombulu motelo ne yiero mabiro, jatend piny Uhuru Kenyatta ogoyo tach e kaunti ma Nyeri kendo sero ombulu ne jatend Azimio Raila Odinga. Asante sana. Ka oloso kod jodak ma Nyeri e kinde yawo apaya maduong' mowuok Kenol kochomo Marua, Uhuru owacho ni onge gima duong' ma piny Kenya dwaro moloyo kwe. Kendo kia mbere, etiguo. Mwai wake magatu tigigire thayo. Niĩ na niĩ ndĩrenda kũmũtigĩra thayũ na ndĩrenda arĩa megũka nao matũtwarithie na mbere na tha. Jatend piny owacho onyiso oganda mag Masawa ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ema dhi loso piny owacho manyien kendo kwayogi mondo gisire lwedo e yiero mabiro chieng' tich ariyo juma manyien. Na ndagĩka ĩno na no gwacho nĩ magakĩhorera na arĩa magakĩhorera nĩ tũkameciria no ndagĩka ĩno reke ndĩmwĩre gĩũthi Miraira na ma etekia ikana murege no kiumikio gyo nemoko banyita baru. Uhuru bende otiyo kod thuolo makamano mar kwedo wach mosebedo ka wachore ni en kod gowi mar siasa mar jalupne William Ruto. Kogo ni mutie gutida mukidirikania ndare na kiriko ndiare na kiriko gya gwikia andu mutaro ne murajigua kiriko gyako yaere gutwarithia bururi na mbere. Ewi jotelo mosebedo ka sayo piny owacho mare kuom gero apeini mathoth kendo weyo piny Kenya kod gope, Uhuru oramo ni apeini mabeyo ema nyayo dongruok e gwenge. Watu wanauliza ni kwa nini mnatenga pesa kujenga mabarabara, kuunganisha stima, kulete mambo haya mengine? Ni kwa sababu bila infrastructure hata maziwa yako haiwezi itoki iende soko. Bila infrastructure majani chai yako unalipwa mara 20 kwa sababu ya barabara ya kutoka ndio majani chai iweze kufika kwa soko. Uhuru ne otene limbe makawuono kod jotelo mag Masawa kaka Mwangi wa Iria, Kembi Gitura, Jamle Kamau e kind jotelo mamoko. Chris Owino, Ramogi TV.
Joneno magiero maduong' mar chieng' tich ariyo juma manyien oyawa yanga kar kweno maduong' mar ombulu margi. Kotwa kod jofwamb weche e kinde no, jatend ilog An Ireri bendo lero ni gidhi oro agents magi e Kenya mangima mar kolo chendo mar goyo kod kwano ombulu. Ilog bendo jiwo jopiny, josiasa, IBC kod ute fwambo mondo onyakwe e kinde kod tok yiero kachiel gi neno ni yiero mabiro ota e yo maratiro. Today, ILOG is officially launching its National Data Center, which will receive and process Election Day information from the observers. On 9th of August 2022, the Election Day, ILOG's Data Center will open at 5 a.m. and will remain open until the counting has finished at all sampled polling stations and all observers having sent in their observation reports. This center will be open to the public and media at all times. With the political campaigns ending today at 6 p.m. and Kenyans preparing to turn out to vote on Tuesday, the 9th of August 2022, ILOG calls on all citizens, media, political parties and candidates, the IBC and the security agencies to play their parts in ensuring we have a peaceful, credible, free and fair elections for a prosperous Kenya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Alia Beach Kanikoma Bay Toma, Ramogi TV. Waluare kuliet pa. Wami omoae turwaka kod moae pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothumbe muhero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa, kik ing'adri chunyi wuon ni an ok ohera, Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo, kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane, miyo bedo gi penjo mang'eny. Kabe onyalo bedo gi mor e ngima. To hera ma en go kuom jode, miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 e Ramogi TV.
Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma okwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muhero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Oh, ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero oganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Machiegni kendo koro wadonje chendo wa mangeso kangeso mano mar mine wacho sama koro campaign urumayanga kendo odiochieng odongo odiochieng ariyo to jo Kenya yiero jotelo madhitayo ge higni 5 mabiro wanono kendo wakolo geno mamine nitiere godo e sirkal manyien. E twak makawuono mar mine wacho antiere kod mine ariyo ma wakolo godo wechegi. Dr. Mary Goreti Akinyi ma en japuonje mbalariany kendo jakedo ne ratich nyithindo kod mine kanyakla kod Dorothy Otieno ma en jalonye weche mine kod siasa e riwruok mar Femnet machiegni uru. Gitieko campaign margi ting modong en mano mar jolutombulu mondo tim kamano to maduong ma wang'iyo gin joma mine. E twak magibedo godo kawuono ang'o magimiyo joma mine, ang'o magiwacho ka wachako kodi Goreti? Weche sebedo mang'eny chak ndalo mag campaign. Gima duong' maneno motimore ne jo mine ni at least wang'ni mine adek nitiere kaka jolup president ma kapo ni achiel kuom ji adek gi moro loyo to at least ng'ama miyo dhi bedo kaka namba 2 mar jalup ker. Mano en gima duong' kabisa e siasa mawang'ni endi. To kancha giloso gocho weche mang'eny ni gibiro miyo jogo ma odhier konyruok mar
6,000 konyruok mar kaka gibro konyore gik mine modak kendgi, single mothers, widows and all that. Magik maber kabisa nikech sani endi joma mine ng'eny ma chuogi osetho, joma mine ng'eny modak kendgi, koro gichandore kaka gibedi, nikech moko bende ka chuori osetho, igoli e dala, idhi dak kuma inimiwune ming'eyo, nikech ing'eni kaka molo piny luo, ka osenyuomi, okonego dok dalau, nidhi dak dalau kendo, kuro in migogo. Kono bende inyalo riembie. Koro mine magi telo mabiro manyien gi, nyiso ni biro konyo mamine yorego, koro mano mor makende. Dorothy, kaka in jalno ma bende ng'iyo mine ma bende nitiere siasa, mokwongo wachak gi kaka adek kuom jolar kom 4 oyiero kanyero mine kaka jolupgi. En okang' makare ma bende joma mine neno e sirkal manyien? Aparo ni mano en gimoro achiel monego bed ni wadwoko ne jok mochung' erokamano, kata wan kaka mine wabedo mamor nikech the last election mane wan go 2017 nwaneno ka running mates tene ne gin joma chuo, but sani agenda mar women osebedo an issue or agenda kuom ng'ata machung', be it at the gubernatorial level kata at the presidential level. So the fact that ni sani okwawacha siasa ma kawaumo weche mine, for me mano en achievement mawayudo. To yudo ji adek, I'm so sure ni kata jo Kenya Kwanza negitemo gamble mondo gine kaka ginyalo keto mama, nikech be ne wang'iyo Anne Wairuguru ne bedo kaka potential mar bedo DP, to bedo ni gin ji adek, mon adek, mine adek, masani gin potential deputy president is a good thing. And so I think ni wamedo tingre malo, ka wang'iyo kata wedewa mantie Tanzania ni sani gin gi president ma en miyo. Wachomo kanyo. Koro wachomo kanyo, aneno ka en daraja marwa mar dhi mbele mondo wayud president in the near future. Erokamano ahinya. Manifestos gi bende mana kaka iwacho, jomoko kanyo loso e weche mag chiwo omenda Sh6,000, rito ratirogi, to magi gina singo, ere kaka weche gi nyalo chopo Goreti? Singo maduong' no koro gitimno ka gidonjo e telo, gi ensure ni gihakikisha ni gima ne gichiko wacha. Pare ni jo Kenya nogoyo ombulu 2010, mano ogolo godo chik manyien madwaro ni 1 ewi 3 kuom siasa kata kuom yore kuom diero kaka weche mag PS, minister, jombetre gi rigwero nego bedi 1 ewi 3. Ma pok otimore. Nyo badhore abadha ma sa orumo, marago temo, jogo kotimo. Koro mano singo maduong' mwadwa ni ka gihero mini adier, gihero jo Kenya adier, to mawang'ni the first 100 days ni obed past, mondo mi wane ni ka koro loso sirkal, the third of agenda. Samoro bende jomoko nyalo ng'iye ni mano koro wawuoyo malo kabisa koni ne jok mayudo lemo, jok manie telo, ne miyo mantiere dala cha, miyo mabendo bet ma samoro ong'iyo jotelogi, ebe ntiere gi dwache moko ma entiere godo, gin kaka mage mabende mine ntiere godo gi lek magi dwaro mondo chopi. Dorothy, aparo ni kamede wach ma Dr. Rio wacho kae, wach mar 2/3 gender rule. Aparo ni kuom pacha siasa okorumo, siasa kore kochakre, nikech gisebedo ka giseroa. Sani koro en tan marwa kaka jok madhi goyo ombulu mondo ketgi accountable. Weche mane giwacho cha, wan gi kuch wachande, makoro wan gi duol, makoro wadhi miyo gi kwa wapinjo gi. Kane giwacho ni 100 days, koro nyaka wabed kwa ng'iyo ni within the 30 days ang'o mosetimre, within the 60 days ang'o mosetimre, 100 days osechopo. Gima nusingo nwachande bochopo. Koro okwa wach ni siasa ka seluto mbulu to siasa orumo. Podan gi kibarua mar kete ka gi ka monda ne ni gik manosingo nwakande oyudo. To kaki wacho maber ni nitie jok ma nigi geno e kiwango tofauti mag sirkal, but mama mantie dala chande. Awa wacho ni ka system oketi maber,
to kata mama mantie dala chande dhi yudo odhi nufaika gi development madhi timre. Kandara olosi, kanitie osiptal, ka nyathi nyalo dhi skul ogul ne ting' chande, to en owuon bende odhi ting're malo. Koro wacho ni ka system oket maber, gi geno magiseketo e manifesto gi, ka ginyalo bedo ni ginyalo implemente, to trickle down effect bro dhi nyaka ne mama mantie piny chande. But ahero sani nikech awareness osebedo ka timbre, kidhi kata e gwenge, ji ong'eyo katiba, o kaka chon chande ni baba nosesomonwa, ya? Sani ji hapa nino ka uting ma ginbe odwa mondo some mondo en owuon owinje oneni anto akasome to ochalna nadi. Kumore omanyo mana mondo lerne. Koro awareness no hapa ni bende osedhi malo kikwa compare gi the last election. To mano gima ber nikech koro ang'eyo achung kata akasto mbuluna ka ang'eyo gima cast ne kuome. Anyalo timo comparison. As ni ng'ani to promise agini, to moro ni promise agini. To koro kumantie ni hapa ni ng'ani ema koro nyalo chopo ginene mana dwaro chande. Chunya hapa ni dhegi erokamano ahinya. Adwa keli ka wang'iyo weche mag somo mabende wadonje yor somo manyasani mano mar CBC mabende paro bende kelo ne mopogore jomoko ywak ne ni okaw pesa mang'eny, jomoko ywak ne ni ntiere gi tich mang'eny. Sama koro wadonje sirikal manyien weche mag somo ang'o mowinjo bed ni loso? An kipenja to somo ber kiloko. Kane wuna nonyuol ne nitiere system moro, konyuola dhie system moro, kanyuol jogo dhie system moro, sani koro nyikwaye bonego bed dhie system moro machielo. Gigi kaka luwore ka piny dhi. Koro gima dahere korka somo, nyithindo manyiri obed gi odhi e skul, access rach. Ogiyudo ni kuonde moko Kenya kar kendi pod ji wuotho kilomita 35 kochopo e skul. To kwa nyithindo manyiri wuotho tiwinjo kimako gi kor wang'ayo, timo gi moko njo kwany kotho, ngonyo kwany ko hinyore nikech bor mar skul. Arita mar gi ok ni kare. Access no. Koro access no gimiwa skunde machiegni, to kaka gisemiwa machiegni to be gikel jopuonj, no jopuonj opuonj nyithindo gi ende maber. Kendo kaka sebedo gi access ni endi, nyathi bende ka nyathi manyako kata mawuoyi timo klas 8 odhi 9 kotieko 12 no odhi kaka sani koro en form 2 no a new system dwaro ni transition botimre. Kikidhi adhiya ni kisetieko kamoro achiel kanyo mondo gikenero transition ma nyithindo manyiri nyo rach kabisa. Performance gi benyo ok ber ahinya kich kalore gik moko mako gi matek noero. Koro retention be nyok ber. Nyino kaka corona nyo biro nyiri 4,000 gi wi nyo mako ich e kuonde mamoko. Nyithindo go dhi kama nade. Koro dwani ka gihero wadier eskal manyien endi nyithindo manyo obayo wang'ayo gi odogi e skul osomo. Mar ariyo bende ka wawe wach somo wan korka tuoche ma mine ni godo korka nyuol weche mag nyuol. Wadwaro ni ka ber to mondo wabed gi blood bank molo e piny Nyanza. Nyonga gi blood bank kata kapo nono ni idwa konyori to idhi yangi idwaro midi remo nyiri kumna kodi. Ingene gima lich nikech ineno ka ji ntiere koni gi kocha gikwayo remo ng'ato ni ayie kata nyiewo mondo yud remo. Remo yud remo na Kisii tenwe gire manyo remo yudore to Nyanza mange manyo remo nyonge. Sani kanyo gavana Nyang' ochako blood bank Kisumu makuru konyo jo Homa Bay gi jo Migori gi jo Siaya. Ang'a mono wa sirkal msanini wacho ni county ka county ubede gi bengi mar bank mar gini mar remo makata ka ng'ato dwaro remo mapiyo piyo timiye machiegni. Moloyo mamine ma karem gi chwer kokony gi within 1 hour within saa achiel no to giwito ngimagi. Ino ka anas notho ndalo corona nikech ne onge remo Homa Bay to tho kodhi Kisii. Jukisi boko miye remo go e samo moyudore. Koro sama wawuoye wach mar remo no kod weche go mag thieth ahinya iwacho ni keto ne budget moromo kaka blood bank mantiere go ne gin gik misiro gi donors. Donor ko wuok to koro
jiodo onge kaka gitimore. Ang'o ma koro owinjo bed ni timo? Gin ting' mane ma sirkal ahinya mag counties koro owinjo bed ni keto? Anyalo kawo pachi Dorothy. Kapok aduoko mano to wach school ni apani en wach maduong' ahinya. Wawacho ni education key to success kane onyuola kadongo. But education ni waseneno ka obedo discriminatory nikech nitie jomoko ma pod ok nyal access to koro aneno ka jotendwa gi osebedo ka promise ni bro bedo free education but I hope ni free education ok beda manono for the sake of nyathivi but obro beda quality education ma nyathi nyalo yudo gimoro koa e school. Waseneno ji mang'eny ka dhi e mbalariany to giwuok gi otese mabeyo beyo lakini kata tich ok giyudi. Koro that bridging the gap mar education bende gi enrollment employment is very key mondo wabed gi transition maber ma ng'ato neno ber mar the school. The other thing en wach tegruok e colleges gi TVET. Dine ber ka jotendwa gi ng'iyo kata sirikal the new system mabiro ng'iyo kaka TVET nyalo donjo e education system mamoro chan nikech ndalo mang'eny oseneno ka gima TVET en school ma ji dhie jok manolwar. Na yudo ji ochaye ya koro kata enrollment level kidhi okibi yudo ji mang'eny. To jok miyudo gin jok matimo handiwork, mechanics giri ang'oa. Koro ena sector mocha to in real sense apani my sector mamako uchumi marwa, manufacturing industry and all that. Koro onego wane kaka wanyalo kete kamoro achiel education matiego jite kata ka dhi e TVET tanyalo yudo kendo enrollment madon nyaka university masom nyaka PhD. Koro kikinyisi ni kadhi e TVET to mara usirumo mana gi kanyo. Koro beda transition. Adwa ni mondo iduoka e weche mag rito thieth kata jiwo weche mag thieth ma pacho kae. Mano en a very critical issue, especially gim joma mine kaka wan mang'eyo our reproductive health gin issues ma apani dwaro a lot of attention. Kwa wacho ni wadwaro hospitende apani wang'eyo bende quality mar hospitende. To mano bro chakre by bedo gi mine mang'eny e bunge manyalo push for some gender responsive policies e bunge ko bedo wach mar health. Nyocha Milio Odhiambo waneno ka push ahinya wach mar bedo gi assistive reproductive system e hospitandewa. But ing'eni ng'ama dichuo ok bi elewa gimomiyo o push gima chalo kamano. To it's because of our lived experiences. Ong'eyo gima wan mine wakale ko lure gi wach mar reproductive health. Koro onego wabed gi more voices mag mine e bunge nikech kata ema donge laws bedo passed. Koro ko bedo gi mang'eny e bunge kacha igini wajiwo wach mar 2/3 gender rule, whether it's through nomination or kata luto mbulu mondo wabed gi voices mang'eny mag mine manyalo champion e weche wa ma wan wawuon ema wang'eyo maber mondo wamed kalo ng'ato nyisi ni mai mowinjo bende erokamano ahinya. Amerigoreti kawatieko weche mage mabende ineno mondo sirikal manyien olosi mondo ober ngima joma mine. Koro kamedo kuma wacho about korka yore mag nyuolgo okony joma mine ma mondo mi mako ich ma natural tummy and very expensive. Nengo ni tek sani kabisa en $250,000 $500,000 ke makich e yore mag nyasani giendi oketo bed mayot. Mar ariyo maternity wards oketi kamoro amora machiegni. In fact every ward onego bed gi maternity wards ma mine konyore ok wuoth mabor kech mine thok mang'eny kanyuol. Kendo mara machielo kendo wakete korka weche mag ngima mag mine giendi wabedi gi factory pads every county ka county olos ne nyithindo manyiri gi mine gik ma gikonyore godo ka gineno malo. Mano to konyo kabisa. Mar adek clean energy. Mine ma pod chwiko gi yien sani be yien tinde onge. Chwiko gi maka ogo marufuku. Koro dwaro mondo gimiwa clean energy ma wanyalo ma affordable mwanyalo mwatedo udo chiemo e yo maler manyasani endi. Wadwaro bende pi. Mine mang'eny pod modho pi, omo pi kuonde maboyo boyo gimo pi e yewni ma dhok modho to dhok layo kanyo to mago be magitiyo kamano ero wadwaro pi maler. Wadwaro kendo ni mondo
domestic violence goyo joma mine gi joma nyiri odoge chien. Nyo wadwa bedo namba achiel ahinya e Kenya, e Africa. Kenya oyumbo gigoyo joma mine. Gima nyaka ng'e. Kuro mambo doge chien. Mago ji aneno mara moko kuom gigo mabende jolony wacho ni owinjo bed ni ing'iyo, kata sirikal mabende donje telo manyien owinjo bed ni ing'iyo weche mag thieth, weche mag somo, weche mag arita mag joma mine. Kabenda goero kamano maduong' ne wendwa mabende obede studio odhiambo makawuono, mano kanyero Laktar Mary Goreti Akinyi kanyakla kod Dorothy Otieno mabende wantiere godo e cheno niendi mano mar mine wacho. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf en kar tiegruok moyiedhi kendo matiego jogo modak gi ng'ol kaachiel gi atamalo 30 mar jogo maonge ng'ol. Wachiwo tiegruok ne jopuonjre mag Afrika ma Ugwe gi madiere, kendo walonye tiego jok man kod ng'ol mopogore opogore kaka ng'ol mar neno, winjo, joma winjo mos e kind mamoko. Ka idwaro yudo tiegruok, or kwayo ne kepo mar dwe mar 9 kata September 2022 kod January 2023 intake ne courses mag TVET mopogore opogore. Wachiwo tiegruok e rang'iny mar diploma, certificate and artisan mar Shiatu Japanese massage, Kenya Sign Language kod duoko ng'ato yo makare kata rehabilitation. Secret Technical and Vocational Training College for the Blind and Deaf, skills for life. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV.
champions are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo kawadhi nyime gi weche manyien mag Oimore kuma ne en nyadhi kod mor e nyasi mogik mar campaigns mag jolar kom 10 piny kane gitwak kendo gisero ombulu e thuolo mogik. George Bati noluwo nyisruok e rombe manotimore kawuono e alap ma Kasarani kod mano Manyayo. Ngeso, odiochieng' mogik mar campaign motelo ne yiero ma tich ariyo. Wang' achiel ng'iyo alap ma Moi International Sports Center Kasarani kama Raila Odinga time campaign mare mogik. To machielo, Nyayo National Stadium kama William Ruto ochwale campaign margi. E apaya ma Thika Super Highway, nyamburko moting'o Raila Odinga omako apaya bang'e to kidolo akere keke ma Kasarani. Wuoth mol kokolo kochome alap mar Romo. Jal moro bende oting'o kalitete mar ngao. Bathe koni gi kocha, jopiny kowe. Moting'o bendera oting'o, majuso bende juso, kamoro bende sungo rech mar Obambo, mochwoe kede. Obila morwako wang' det ongogo, oketo arita moling' thi. E tokgi, Martha Karua. Kaka nyamburko medo sudo machiegni galap mar twak, e kaka kwan oganda ma ko Raila bende medore. Gigoyo kona, wuotho rie rangach. Bang' fwenyo ni rangach diny, johera mag Raila Odinga chikore wi ong'enge ka dwaro margi maduong' en ko gai margi nyaka e alap mar twak. E kinde ma Raila Odinga donje rangach, e wi orofa mar Kasarani johera mage fwadho bendera, ranyisi mar mieluor kodonjo. Bang' Raila Odinga donjo e pap, en miel. Jomoko ting'ore e gok, ka jo arita morwako wang' ongogo bende olokore ng'ech, ka giketo wang' ma ok diemre mar neno ni arita ni kare. Mondo jopiny oyud mor kaka ochan, jawer mawuok e piny Tanzania Diamond Platinumz donjo. Bang'e, omako ngoma. Yawa chamo miel. Moro twe pap. E alap Manyayo bende, johera mag jalup jatend piny kaachiel kod riwruok mar Kenya Kwanza ikore rwako gai margi William Ruto. Mana kadiemo wang', Ruto gi kweth mage dolo kadonjo e Nyayo National Stadium. Miel kod sigalagalo kwako pap. Joma juso, moting'o ranyisi makende mag sirne Ruto bende oting'o. Nyasi mako mach. E Kasarani jopiny omatni, Nyayo bende ogando yuoro. Gi kore ni winjo twak. To mana kaka iwacho ni manigi chakruok bedo gi giko, bang' twak rumo, ng'ato ka ng'ato ting'o mwandune, to kaka joluo wacho ni bul pek sadok, wuon ranyisi mar kalitete machalo ngao oting'e malo, bang'e to riwe goke. Nyasi ruma yanga, ka koro modong', to ne jogo ombulu tich ariyo, tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Erokamano ahinya George Bati. Kawadhi nyime en ji adek ohinyore bang' ka tulo nomuoche boma ma Homa Bay e kind johera mag jolar kom. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ma ODM kod Evans Kidero machung' kar kende e komno. Jochung' ariyogo nobago campaign margi mogik e boma ma Homa Bay ka tulo nomuoch kapok ne gichako twak kod jopiny. Kidero nobedo gi campaign mare mogik Juakali Grounds, ka Wanga bende nobago rally mare e alap ma Homa Bay machiegni meters 500 kowuok kama ne rally mar Kidero nitie. Nochuno obila mondo tigi iro malungo wang' mar keyo johera mag jochung' ariyogo bang' kane girakore kapok ne Wanga kod Kidero omolo e boma ma Homa Bay. Kamishona ma Homa Bay Moses Lilian oyango ni kuom ji adek manohinyore, ng'at achiel orwaki kar od thieth bang' yudo hinyruok, ka bende gimedo nono chenrono. Tunasema ya kwamba tuko tayari kupigia kura rais ya 5 ya Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, 100 juu ya 100. Lakini kuna wale wanataka kuvunja amani hapa. Sisi ni watu wa amani, hatutaki watu wa kuvunja amani, hatutaki watu wa kupiga watu bunduki.
Nambari mondo ging'e ni nyinyi ndio ni kusema na kufanya. Anto kutange na mabro kwalo. Wingo kwa kalone kila mtu waji. Wingo kwa kalone kila mtu waji. Uneno kalin. Na se wacho ndalo moko. Ni kasi kalo knya protect you, I will protect you. Let the police take responsibility for their inaction. Let them take responsibility for their inaction because okwabiling tikojowa. Wachno mabende donjonwa koa kanywero mane ng'wech ma Commonwealth en ni Mary Mora oloyo mano midila mar mula e ng'wech mar mita 800 mago e ng'wego eko mabende timore Commonwealth mano ng'wego eko mag Commonwealth. Wach madonjonwa en ni jang'wech Mary Mora oloyo midila mano mar mula e ng'wech mar mita 800. E wachnero mabende pod wadhi medo luwo wabomigo kawayudo weche mag tuke. Kawadhie county ma Migori Jalarkom county no ma okochung kod duond bura mora Laktar Philip Mwabe notero campaign mare gwenge ma Kehancha Mabera kod Isebania. Mwabe notwak e apaya kod rombe e gwenge go kokwayo jo Migori mondo rwake telo kokale debe tichario juma manyien. Mwabe ne owacho ni entiere kod chenro mabeyo mag dongruok moting'o bero weche thieth pur kod mamoko. Bende nokwayo oganda e county no ma Migori ni odhi ogo siasa mar kwe kendo giyier mana jotelo go manyalo kelo lokruok e ngimagi. Kama unataka ujui ni nani wameshika mkono yao, chagua huyo hao wengine. Lakini kama unataka yule mwenye maendeleo, chagua Philip Mwabe. Kama unataka umalize ufisadi, chagua Philip Mwabe. Angalia maisha yenu ya kesho. Watoto wenu mtawapeleka wapi? Mzaa mtawapeleka wapi? Hiyo bila kutaka kuchanganyikiwa, nyinyi chagua sisi, mtaona vile ni miaka 5, hatudanganyi miaka 5 mtaona kitu tutakuwa tumefanya. Aput mar ji 10 manochuogi moting'o jodolo, jolony kod jonyaweche kwe county ma Kisumu sani koro yango ni gin kod adiera ni yiero ma juma manyien biro timore e yor kwe kendo ginyiso ganda mondo ikre mar luto mbulu ma onge luoro. Bishop Kasuku Kalolo mabende notelo ne kwethno wacho ni gisetimo romo kod josiasa, jopiny, jokanyo mag IBC, jotenda rita kwe kendo gisingo ni gibiro timo tijgi makare e neno ni chenro odhi maber. Kata kamano ne gimedo ni siema mane mbete ma piny Amerika ogolo e wi Kisumu en gino manyalo kelo buok ni mar kwe osebedo e alwora ma Kisumu nyaka ne siasa ma yiero ma higa ni chakre. Wasebende loso kod jowa malero kaka current governor mar Kisumu Professor Peter Nyang' Nyong'o. Waseloso kod the former governor Jack Ranguma kendo gisewachonwa ni matokeo ma en owuogi ema giniyiego. Nyogi paro ni jomoko ok nyal yiene gidonjo kuonde mikwane ombulu kata ma itime ripo. To waseyiere kaachiel kod jo IBC ni mano ok bitimore. Kumano wan gadiera ni wang'ni kwe nitie Kisumu. Hatuoni kama tutakuwa na vita hapa Kisumu, kwa sababu tuna mshangao hata wenyewe wakianza kusema watu wao watoke. Hatuoni kama tutakuwa na vita. Maneno imewekwa chini kama chair vile amesema, kuna security ya kutosha. Jodolo ma Kisumu e bwori ruok mar kanise mar NCCK bende medo jiwo oganda mondo nyis kido makare mar horuok mar neno ni kwe mosebeti alworano okorochore kinde kata tok yiero maduong' ma higani. Bende gikwayo jo Kenya mondo bi orwak duoko mano mar yiero kama e kaka ne giloso e boma ma Kisumu. As we approach our election, I want to request you to do the following. 1, please don't speak or write any message that would cause hatred, any message that would bring violence, and any message that would bring anxiety among the people. Number 2,
Please respect and allow everyone to exercise their political right. If you don't like what they are saying, keep away from their meetings. Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu tumeona uwepo wa amani tangu kampeni zianze mpaka wakati huu. Mebaki dakika chache au siku chache sana ili tuingie katika uchaguzi. Na sina tena natoa mwito kwa wananchi wote waliojiandikisha kama wapiga kura wajitokeze na waende wapige kura kwa amani. Ruodhi ma kaunti ma Siaya noloso baraza moyiedhi mar jiwo kwe e kind jopiny motelo ne yiero. Ruodhi go bende nokawo thuolo mar puonjo jopiny e okenge ma gibiro kalae mondo gilut ombulu e yo mowinjore. Jalup County Commissioner ma Siaya Kipto Kalasinga osingo ne jodak arita makare kokwayogi mondo gihore kendo kik giketh kwe. E romo manotim e gweng' ma Kathieno e kar chung' od bura ma Ugenya, joma nigi ng'ol kod jogo ma higi oniang' bende nosingi sir mar wuoth chieng' yiero. Ukishapiga kura rudi wapi? Nyumbani. Usikae pale ati unalinda kura. Kura iko, watu watafanya nini? Watalinda. Tunasema hivyo kwa sababu hao ambao wanasema wanalinda kura huwa wanaanza vurugu kwa hizo polling station. Hapo ndio napata vita inatoka, ballot papers na boxes zinaanza kugongwa. Na raundi usijaribu, yani usifanye nini? Hatutasikia kitu inaitwa vita kwa sababu ya uchaguzi. Tunatakana kukaa kwa amani kwa sababu hata baada ya hapo wale ambao watakuwa wamepata viti hawatatutambua tena. Riwruoge mag mine mosebedo katimo kampen ne kweth mar Azimio kaunti ma Meru obagalama kende ne yiero mar kwe kagikwayo loch ne Raila Odinga kod Martha Karua. Minego wacho ni gisebedo kagimanyo ombulu ne Martha kaka jalup Raila Odinga kendo chopo konde duto e gwenge ma Meru kagisingo ni Meru dhi luto ombulu ne Azimio. Gimedo ni gimor ni e thuolo ni ginyalo kwayo ombulu ne Raila e gwenge ma kono ma onge chochni moro amora kagimedo kwayo jopiny odhi olut ne Raila ombulu. Yetu leo ilikuwa tu tuungane hapa kwa sababu ya maombi. Tutume hiyo maombi, tundindicate mother na baba kwa maombi ili on Tuesday tukitoka kuenda kupiga kura wapite at hiyo flying colors, wapite na flying sindio wa mama walikuwa wamesema mlima baba hatapanda mlima na ashapanda. Hapa Meru amepanda na tumeamua na tumeambiana sisi wote kama wamama tunataka Azimio na tunataka baba. Akina mama wote itakuwa aibu sana kukosa kupigia mama mwenzetu kula. Sasa tuone mama ako mbele online tufike hapo tumpigie kula. Na sisi tunamaliza yetu hapa ya Meru tukisemaje? Yote baba na machiegni e weche